party leader wante waried banye mondo bed kaka party leader marwa mondo wadhi mbele kucho. Adieri machielo mabenya kawachi jothurwa wasebedo oko higni mang'eny kendo wasebedo ndara higni mathoth. Ng'ata manigi mpango wadwani mondo nyiswa ni mpango nino ere kaka terowa e power, kwa sababu hatuwezi kaa bila nini. Okwanyal wacho ni broad-based mawantiere ni broad-based masani omiyo Jaramogi Oginga Odinga Hospital en level 6 hospital makelo pesa koa Nairobi. Broad-based momiyo nyocho wa launch SGR kabiro nyaka Kisumo ka. Broad-based momiyo itimo duoling ka wuok malo kucho kabiro. Broad-based momiyo stadium Masiaya sani gero to standard. Broad-based momiyo standard Maoma Bay sani oger to standard. Broad-based momiyo sani stadium Migori igero to standard. Jothurwa President William Ruto osebedo siepwa thurwa ka moingo joma moko mwasebedo go. Mano be adieri man kende. Omiyo kawan kode osiep to ng'ato wacho ni wadhi e one term, Jo-Kisumo unu wacho nang'o? Jo-Kisumo unu wacho nang'o? Jo-Kisumo unu wacho nang'o? Mane kama wantie mwadhiye. Let me say it this way. As a people, as a community, as a party, Daktari Raila Amolo Odinga taught us well. We know where we are, we know where we have come from, and we know where we are going. And we are not going to be confused along the way. We are in the broad-based government, we are very clear. And moving forward, ODM party will either be the government or will be part of the coalition that forms the next government in the Republic of Kenya. Nyasayo gwedu, Nyasayo ritu, Nyasayo umundalo te. Haya.